the tax laws, the tax procedures, kachal kodaka public finance management, mano bende bill ma 2024. Kama gintiere karka, kendo imedo weche mag osuru ewi japiny ma tayari struggle kod ngima, kata pek mar ngima owinjo matek ahinya. Kitwa kama chalande gi telo mani wach ni broad based, moka jogo mani nitie the other side, kendo koro orero gi sirkal, tachiedh nade polien maka. Erokamano Cleophas, anyalo siro gima wadwa wacho kae ni nitie gima waluongo ni spirit of the bill. Ma gima omiyo nwa mor ka wacho ni koro wan a broad based government, nikech nwadwaro ni ka CS Mbadi ni kacha to olos chike masiro miyo yot ne jopiny. Mane monego bed priority mokwongo kabisa. To anyalo wacho ni osuru ok en gima rach. Piny ka piny ji golo osuru pile. Koro kik kaka wan joma nodhi e ng'anyo nwatemo wacho ni ok wadwa chulo osuru. Mano ok en gima watemo wacho. Watemo wacho ni osuru ni kata ka wachule nyaka wang'i ni budget gi kaka wadwa tiyo gi pesa ni wazingatie kata wang'iyo ni japiny mantie kata Migori County wa kacha japuonj kobiro kawuono to ng'iyo slip ne kaka ni wacho maber ni 2022 nyaka sani wane 2024 en ang'o matimore kode. Gimokwongo manyaka wang'i en ni ji adi mondike Kenya kae gima sector molongo ni formal employment. Nikech ng'eni ka wacho ni wachoko osuru e kuom jomondiki. Ineno? To ji adi mondik mantie formal sector. To ji adi mantie informal sector. Yani ji adi ma tiyo to gionge gi slip kata osuru magichulo king'ado gi e pesa gi cha. Kenya en piny ma informal sector kata joma tiyo maonge gi salary ka ng'eny moingo jomondiki. Dhi atamalo okadha atamalo 80. Magi joma nitie informal sector. Magi nyiso ni in gi kiosk ni moro kata in kari moro miuso nyanya moro kata omena ni moro miketo kanyo. Mama mboga. Bas mama mboga. Gine magi ng'eny moingo jomondiki. To kawaneno bill mar omenda moket sani o target kata ong'iyo ahinya joma yudo mshahara e giko mar dwe. Koro ing'eni dhi tinyo gi kabisa. Nikech ka wacho wach SHIF SHA gine midhi ng'adgi. Ka wacho wach housing levy gine midhi ng'adgi. To gini kikaw section matin magi jok ma waluongo ni gin gi purchasing power. Msara mimiyo gi cha emomiyo gidhi to ginyiewo alot to ginyiewo gik moko e chiro to giduogo. Koro inene kikaw purchasing power cha ti ikaw ti irido negi matek. Mano miyo jopiny kata kumodwa dhi mondo kawe alot moro japuonj moro dwa dhi kaw alot, nurses moko dwa dhi nyiewo gik moko kamano mano bedo matek. Koro iyudo ni kata kiwacho ni uchumi dhi maber Kenya sani to bercha japiny mani piny kabisa ok winje. Koro an narito mondo ane ni bill mane biro kawuono ni nowacho ni reject don't amend. Arito neno ni bill mokel sani ni ere kaka odwa tang'ona ni wazingatia kata wang'iyo ni joma ni piny ka kabisa ere kaka wanyalo bedo ni mondo wakonyi to nitie yo apa ni wabodonje kaka wanyalo konyogi. Apa ni koro wabodonje mos mondo kaka wanyalo konyogi gisani. To anyalo wacho ni nitie koko gik mano wabedo go gi koko mang'eny magidhi to gigolo. To kizungu wacho ni the devil is in the detail. Yani samoro mana kaka iwacho no. Anya dhi ta gol gik mane kaka nadhi ng'anyo kana neno ni taulo mag ria kata sanitary towels ne dwa bedo taxed. Kato gidhi to gitemo amend. Wane joma nowacho ni do not amend, reject. Ne gitemo amend ka giwacho ni koro wagolo kibichulo usuru e taulo mag ria miloso Kenya ka. Ineno? To wachako penjo gini to taulo mag ria gi adi miloso Kenya ka. Wayudo ni onge. Mino ni podi wadhi chulo pesa mang'eny e taulo mag ria ka nikech pod ng'eny gi buwuok oko. Koro mane kaka nopuonjowa ni kata ka giwacho ni waloso gik moko nyaka wadhi to wang'iyo ni in details en ang'o exactly magiloso kata magigolo kata magimedo. Erokamano Sheila. CP Evans Ogutu, e thuolo mwaneno karka sirkal ne nigi maino mare kata budget mane somo mar higani ka dwe mar 6 en mar bero lwasi mag jok madaloso mwandu pachoka. Mewacho ni gin local manufacturers kod kembe mantiere e piny Kenya. E chike makoro kel karka. Mabende iwacho ni mokwongo en mano mar digital marketplace. Ka en osuru mano makoro nyaka bedni gichulo magi jo ohala mawuok oko mawuok e pinje maoko ka gibiro pachoka mondo migiti. E kin mamoko